kod mamoko. Ni dhi nyime, thuolo pod en mari. Erokamano Jona Vita. Gima timore kaendi kaka awacho mbele kanyo endo, jokuoge gi ng'eny, kinde gima gitimo. Tinde gisefwenyo kaka ginyalo kawo pesa e account mar customer. Koro kaka nawacho mbele kanyo endo, samoro ing'endi nyalo paro ni ng'ato gochoni kwa Equity nikech onyalo nyisi ni en Javan Odera to wa Equity to gochoni e simbi kanyo endo ni account ni oloro. Koro mondo idiane simbi no, nitiere kit simbi kanyo endo, oda mi kod moro mondo idiane. Kodo kosemiyi ok en kod, en namba moro moketo kanyo to nyise di to karo kawo siri ni kanyo endo. Nyisi aya koro keta ne ID ni namba ni dia namba no. To koro kaka idiyo kar inyie mana information mari kata mana pin number mari mar account onyisi ni kik inyisa namba no. Kik inyisa namba to nyisi ndembi moko kanyo endo mulika lika. Kaka uliko gino to nyisi dia namba ni no e simbi kanyo endo. Kik inyisa namba no, dia namba ni no mar pin e simbi kanyo endo. Tigeni sama idiyo no, inidiyo pin mari. Toda ni kik inyisa namba no. Kari ni se diyo namba, pin namba ni simbi kanyo endo. Mamiyo gimayo kodo ji pesa. Saboro kata mana kwayo samoro ni kata gi laptop kata sime. Inyalo wacho ni mondo ng'ato konyi mondo kata dhi ng'iewo pin, idwa dhi ng'iewo sim card moro. To ginyisi ni koro gola ne sim card manie simbi no mondo iket ni sim card manyien. Sama gisegolo sim card mari machon cha, mari Equitel no. To giwuoni ni gi-register e line machielo. To ka gisemiyi to koro ginyisi koro odwa setie ginene, odwa setie mobile money. Ka iketie mobile money gima gitimo, ginyisi koro ket pin number ni mar siri. Sama iketo pin number jo fungo magaj gima gitimo, kiketo ga namba gima chon mag ginene. Mag M-Pesa kata mag Equitel cha. Yes. Sama giketo no, namba ne mong'iyo. To koro kosegieto sim card ni cha, ingeni en godo lwete konto dhi so sim machielo, to sioro godo pesa. Kato chako duoko ni godo, tiyudo ka pesa osemayi simbi kanyo endo. Koro magi ma gik moko achiel kuom moko monego bed ni watang' nikech magi riekni matinde gibiro godo magi mayo godo customer pesa e simbi kanyo endo. To ne nitie jowa mamoko ma samoro ni ohala. Samoro igeno mar mondo mi ng'ato supply ni mwandu kata ng'ato biro nyiewo mwandu kuome. Gimbe giluor ga obadho makama. Jogi ema luore obadho. Ero nyalo oro ng'ato ni aoro otieno gitene mondo kaw na gik moko e dukani kanyo endo. Yes. To aore to oro gi pesa e simbe kanyo, pesa aoro ni maromo kamadi. Waga bich 20,000. To nyisi apana pesa aoro ni mang'eny, onego bed nakawo gik moko mar 5,000. Koro duoko ne kijana no sime mondo wuo kode mondo gi kaka nyalo duoko pesa machielo no ende simbe kanyo endo. To sama mi simo no to ong'iyo mana namba ni. To ada namba mo di wadi ande simbi ni odi namba mo gochne godo cha. Kare en gimo time simbi ka. En odiyo namba mo lor godo pesa kuma ne pesa chowuoke. Turo pesa mo yo kata mane pesa mane yoro ne chande. Koro jowa mane wala bende gisehinyo kabisa kamane. To ora itang kisimbi en mari. Kikimi ng'ato simbi ni kimiya simu ni awuo godo gi ng'at manora cha mondo waduok ne pesa moko kande. Koro en na tang kisetang to gigi go konyo maber kik wawit gike wa manitiere account wa. Erokamano anya. Gin riekni mage kata tips mage ma bende japiny onego bed ni keto e pache ka customer Equity mondo mi kik olware obadho mag jogi obed ka en safe.